Ramogi utino machielo majaber orwakini machiegni mariro weche manyien mag Oimore kokale Ramogi TV mabende waseluoro piny Ramogi kendo waluore gi rombo. Ka waluore gi rombo to wachoko ni mago mosetimore gwenge duto mopogore kendo wakelonigi e yor adimba Otieno Masani. Sadek nyakoromga jwang chendo eno Oimore waiko ni mathoth koreo kaka mago mabende tende kod duoko mar KCSE kabende ntiere weche mabende pod wuok kage kacha inya kutende gi duoko George Bati kabende ng'iyo kaka ibro chak kaw nyithindogi kendo ketie kuonde mag tiego pacho kae. Kopogore gi mano Lydia en moko kuom jodak e gwenge mag Hoho mar Okak. Nyandwat mar Hoho mar Okak onyiso luoro bang' monj moko chako timore gwengego. Monj michich ni timo kod jomahundu magin jokuo jamni bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki lando ne jokuo jamni gi jonjore biro mote badgi. Higani bende okochakore yo makare nyakoromga jwang kama sira marapano tujo kinyi makawuono sa boro kinyi monego ji 15 na hawi marach ni gachakore yo machal kod mae kata kamano wami kuku mar wachno kako obedo masira bende nonywando gi ariyo manori kuntire. Ng'uru bende obedo kowuok kuom jood bura ewi wach mar deko golo omenda mag chwalo dongruok kuonde chung od bura miluongo ni National Government CDF mabende en omenda ma ojasir godo weche mag somo kokale basari ma jood bura koni odeko kendo thiro chenro mag siro nyithindo winjo bende donjo e sikunde. Kabende wamedo menyo ni ikruok mar dok e skunde mathoth ka nyakoromga jwang kaachiel gi mago mag tuke chenro ni mar Oimore to mokwongo kaka pile wang'iyo mago momi Afrika. Tumesikia tu gari imefa boom. Already we have confirmed we have lost 15 lives. Ji 15 ne owito ngimagi apaya ma Nakuru Eldoret ka nonro koro yango ni ei juma achiel kende jo Kenya 31 osetho e masira makamago. Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali nyingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini. Ati mimi nitengeneze budget ya kwenda kuhongana kotini. Ten piny Kenya William Ruto koro wacho ni onge dok chien e chung' mare wi bad migawo mar doho ma wacho ni ok onyal miyo asoya. Asenyiewo books, adongi shopping, fibe pok adhi achulo. Kata king'o bathe kacha timo duo kacha mang'eny kaka dochop Nairobi otame. Kitale bende kamano. Kisii bende ng'ato biro ka gi siling 200 dochopo Kisii. To ok chopi jodalawa. Jonyuol ywak ewi pek ma giyudo ka jopuonjre ne donjo e skul kawuono bang' yepo. Mana kaka pile nyakoromga jwang roko pache chendo ni mar Oimore inyalo tudri kod walai mar ote machuok aria de kauchiel no kabende wantiere live Facebook YouTube to roke pacho diambo mwaka uono wantiere bende jaloko moro Belinda Adiambo nyinga Lydia machini Ramogi nyinga en George Bati. Ji 15 owito ngimagi masira mar apaya ma otimore sa boro mar kogwen makawuono alwora ma Mau Summit apaya maduong' mowuok Nakuru kadhi Eldoret. Masira no timore kinde mane nyamburko mating'o jowuoth mar 14 otumore gi bas moro mane wuok e piny Kongo kadhi e piny Libamba ma Tanzania. Masira mar apaya koro timo limtidi apaya no e kinde manonro mag NTSA bende yango ni ji ma ok tin ne 31 osetho e masira mag apaya pacho kama ngima e thuolo mar juma achiel kochakore tarik 1 mar dweni. Sira mano timore sa 8:45 mar okinyi makawuono e alwora ma Mau Summit kama ong'ere kaka Twin Bridge apaya ma Nakuru kadhi Eldoret bang' bas moro mar kambi nyamburko mong'ere kaka Classic Kings manore kodonje e pacho kaka ya piny mar Kongo kocha mbo ma Dar es Salaam e piny Libamba ma Tanzania norado gi nyamburko moro mating'o jowuoth e pacho ka. Nyamburko no ne oya Nairobi kadhi Eldoret kendo no oting'o ji 15 kama oting'o nyithindo 7 manie kind higa 1 nyaka 15, nyiri 5 gi chwo 2 kod jomadongo boro duto mano owito ngimagi kanyo. Lakini tumefika hapa Deva alikuwa ametafuta overtake. Alafu overtake tumesikia tu gari imefa boom. Imekonga ile gari nyingine ilikuwa imekuja mbele alafu akalalamika sema mtoke. Watu wakaanza kutafuta yeye na yeye akatoka kwanza. And the driver of the bus lost control of the bus and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident,
I want to confirm that we have lost 15. We have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children. Kata kamano, ji 38 manoidho bas manoya Kongo ne otony kama kuom gimar mochiko manoido hinyruok no ringo terie karido thieth mamolo hospital kaderep bas no kod manamba mare to ringo maolal. Kutoka Kampala tumefika Kenya, tulikuwa na mwendo mzuri. Alafu tumetoka Kenya tunaanza kukuya, ndio mwendo imeanza kuwa ya mbio kama kawaida, kama Kenya vile wametembesha gari. Ninaomba kwamba ile project ambayo ilikuwa imeanzishwa ya Rironi Mau Summit ianzie hapa Mau Summit ikienda Rironi, kwa sababu hapa Mau Summit imekuwa shida sana, imekuwa ikiua watu wengi sana. OCPD Makerusoi North Juda Kadhenge hoyango masirano kachumbe mag matatu manodong tonotingo terete sendo bila Mau Summit Kerusoi North. Ringre jogo manowetong magino tere kar kano ringre jomotho mamolo hospital. Masiche magapayo sebedo kati kongima Uganda ya paya manakuru Eldoret tarika beach duene. Jia beach no itongima gia payano masira manonyuando nyamburuka dek matingo jowuoth. Tarika uchiel duene. Ngato achiel no itongima ne masira marapaya manotemore apayano masira manonyuando nyamburuka dek matingo jowuoth kod trailer. Tarik 31 dwe mar 12 higa mokalo, ji 7 nowito ngimagi e masira mar apaya manoriwo matatu mating'o jowuoth 14 e apaya ma Nakuru Eldoret. Tarik 7 dwe mar 10 higa mokalo, ji 3 nowito ngimagi e masira manonywando lori, bas kod nyamburko mar ji giwegi. Tarik 10 dwe mokalo, ng'at achiel nowito ngimane e masira mar apaya manotimore alwora ma Migaa e apaya ma Nakuru Eldoret bang' lori masombo bando nobayo yo kendo tumore gi nyamburko mating'o jowuoth, masira manoweyo jowuoth moko kod hinyruok. E kinde ma obila oyango ni imetim nonro masiche mathoro timore apayano, penjo mathoth koro medo nyuolore ewi kwan masiche mag apaya matimore apaya ma Nakuru Eldoret. Kopogore gi apayano ma Nakuru Eldoret, nonro mar NTSA lero ni kind tarik 1 nyaka tarik 9 dweni, ji makwan giromo 31 osetho e masiche mag apaya matimore Thurka. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Ji 2 mamoko negi odhiambo negi jonjore gweng' man Natan mayudre Yatia e kaunti ma Baringo. Ji 2 go chiel gi magina gi jomaundugo mane omonjo gi e Junction ma Kagir kane rik gi dhi limo kama giwang'e maka. Matimore mana seche manok bang' ka ji mamoko 3 ne jomaundu nege gweng' mar Chimoe e kaunti onogono ma Baringo bang' jomaundugo ochielo gi magina e kinde mane gidhi nyasi moro. Machimoe kar chung'od bura ma Baringo North luoro kwako chuny jodak ka jopuonjre bende ogole sikunde bang' jomaundu chielo gi magina mi onego ji 3 mawuok e ot achiel e kinde mane gidhi e nyasi moro. Nilikuwa nabeba wawili, huyo mwingine anabeba wawili. Mwingine anabeba mama na watoto yake. Mimi nilikuwa nabeba huyo mzee na kijana mwingine. Kapika huyo mwingine sasa kakufa hapo. Huyo mama tena kapika huyo mwingine kakufa hapo na mtoto. Jiadego moting'o wuon dala min ode kod nyathigi ne oriko dhi e nyasi e kinde mane jomaundugo kuoro kuomgi mageno odiechieng' alanga kendo nego jaduong' kanyo ka jaode gi nyathino ne owito ngimagi dakika machuok e kinde mane jopiny temo resogi. They were ambushed by bandits, or I can call them wakora thugs, while they were riding home on motorbikes. And unfortunately, we've lost 3 of them. Akapiga huyo mtoto wa miaka 2 risasi ya kichwa, akapiga baba yao hapa kwa kiuno, na mama tujajua ni kubani gani, ngao yeye pia aliwawa. So kwa jumla watu 3 wamewawa ambaye ni familia moja. Lipot bende yango ni ji mamoko 3 bende jomaundugo ne ohinyo kendo koro oseter mar yudo thieth e od thieth maduong' mar kaunti ma Baringo manitie boma ma Kabarnet. The other rider with the other motorbike, where there were 3, one got some serious injury. That is the rider, and he got an injury, a gunshot wound at around the upper knee region and the right humerus. Kulingana na ripoti ambayo tulipata, tulisikia kwamba hao walikuwa zaidi ya 10 na wote walikuwa na silaha. So baada ya tukio hilo, wao wakachukua hizo vitu yote wakaelekea msituni.
MCA Makono Michael Chebon onyiso luoro kaluwore kod medruok mag monj kod kuo mag jamni motimo sidi e gwenge Makono, ka koro dwaro mondo apisa mag arita oket okenge mapiyo mag mako jomaundugo kendo neno ni arita odok e wang'e. Kaluwore kod komanda mar obila e kaunti ma Baringo Julius Kiragu, gechechni jomaundugo ne owuok e kar chung' od bura ma Tiati kendo monjo ji adekgo manoidho apiko madhi e gweng' ma Ng'ara Tuko Kager, ka okoni monjno chalo mar chulo kuor. Kiragu yango ni obila osechako apedha mar manyo jomaundugo ma bende ichich ni gin jokuo jamni. Magi timore ndalo manok kende bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki limo gwenge ma Baringo kendo golo siem ne jomaundu ni gibiro mote bargi. Geno mar jopiny Makono en mondo sirikal okete tim singo magi neno ni arita odok e wang'e kendo gin bende gidak kod kwe kaka ogendini mamoko mathurka. George Bati, Ramogi TV. Ramogi kwawere kod motende kod weche mag midhiero ahinya mag masiche mag apaya kaachiel kod monj wayudo ni doho miyo sirikal ndalo 14 mar chwalo bura motegno kod tero neno mar donjo nego jadolo Paul Mackenzie kod achije mamoko 17 ma itudogi kod nek mar ji mathoth e puodho ma Shakahola. Doho koni ka okawo okang' ma kamano to biro chuno mondo mi gonya chejego odong' thuolo. Jal bura mar doho Mashanzu Shikanda Yasin wacho ni achijego osebedo e od ang'ech kuom ndalo 117 ka isiki choro nyime chenro mar yawonegi bura. Mano en thuolo malach ma ng'ato osebedo e od ang'ech nyaka ne puodhi katiba manyien e higa mar 2010. Jatend piny Kenya William Ruto thiano ne bad migawo mar doho ni ok obi yienegi mondo mi githir chenro mage mag dongruok e pacho ka. Ruto lieko ne piny owacho machon mar Jubilee ne osebedo ka keto tenge omenda ma bathe mar chuto bor ne joyal buche e okenge mag temo keto siep maber kod bad migawo mar doho. Ka jafwamb marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Ruto goyo kore ni onge ng'ata madhi chungo chenro mar gero udi ka bende ogolo siem na joma siko chwalo buche mag kwedo chenro mage e doho mathurka. Osiep mang'ich e kind jatend piny William Ruto kod bad migawo mar doho odhi nyime e kinde ma William Ruto olieko ni sirikal mar Jubilee ne oketo omenda mabathe mar miyo joyal buche mit belie kaka yo mar yudo ng'eto maber. Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali ingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini, ati mimi nitengeneze budget ya kwenda kuhongana kotini. Ruto kata kamano othiano ni joyal buche dhi moto e badgi nikech ok obi miyogi kata ndururu mondo gisir chenro mag dongruok mag gero udi manyasani kaachiel kod okumu manyien mar thieth. Mimi nataka niwahakikishie hakuna hata shilingi moja budget ya Kenya itawekwa ya kununuana kotini ama kuhongana kotini. Kama mambo ikiharibika, hiyo ufisadi tutamalizana nayo huko kotini. Kaoloso e kaunti ma Uasin Gishu e kinde yao ayanga chenro mar gero udi 10,000 e kaunti no, jatend piny okayo lake ni onge ng'ata mabiro chungo chenro mare mar gero udi. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Wananchi mnasema ama mnataka negotiate na hawa watu? Joma osebedo ka chwalo buche mag kwedo chenro mag sirikal e doho bende oyudo notice ni ndalo magi osechopo e giko ka oseyogi kuom duoko piny Kenya chien e weche mag dongruok. Tumechelewesha maendeleo ya Kenya. Tumechelewesha transformation ya nchi yetu. Nchi ambazo tulianza na wao wako mbele yetu, na kwa sababu sisi hatujapata nafasi ya kuhakikisha kwamba tunaamua vile Kenya inaenda mbele. Saboteurs, watu ambao kazi yao ni kuhujumu maendeleo ya Kenya, they have had a field day for far too long and they will not continue to have a field day. We will deal with them. We will ensure that Kenya moves forward. Ruto oparo ne bad migawo mar doho mondo kik tim marach kod teko ma katiba omiyogi e rocho chenro mag sirikal. We respect the independence of the judiciary, but that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right under Article 43 that guarantees them social and economic rights.
chenro mar gero udi en achiel kuom mise motegno e ajenda mar jatend piny William Ruto ka achiel gi chik mar omenda mar 2023. Kaluwore gi jatend piny, gedo mag udi e okende madhi konyo piny Kenya e tieko onge mag tije e kind rowere, ka olero ni chenro mar gero udi osendiko e tich ji maromo 120,000. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Osuru nyakora mogi jod bura mag Kenya Kwanza kod Azimio kone migawo mar omenda mondo chwalnegi omenda mag NGCDF bonda laberio ma kaoleo to gibiro bago twak mar golo oko ya pisi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u. Jod bura kone gi kale mateke kinde ma jonyuol kod jopuonjre opong'o apisegi ka dwaro kony mag basari mag somo. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Machok bang' jopuonjre e skunde mathoth pacho ka, jood bura ma Kenya Kwanza kod mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance koni kaluwore kod midhiero mag chiwo omenda mag jolo somo NGCDF mosebedo guonyo kuom thuolo malach mamedo kelo liet. Jood bura go koro miyo piny owacho ndalo 7 mondo ochwalnegi omenda ne kuonde chung' ute bura ma pacho ka. No single constituency has received a single cent of the NGCDF funds. We demand that the entire allocation of CDF must be released within 7 days as is due. Sasa CS wa Treasury tunakuambia saa hii, jioni hii, nataka pesa 75% kwa imeingia kwa account. Hatoi kuambiwa iko kwa board ama iko wapi. Sisi tunajua CDF account zetu hasina pesa. Kweth ma Kenya Kwanza kod Azimio ubogo thicho oko jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kanyakla kod apisas mage manie apisi e twak magikone iye biro riedore mokalo od bura. And if that is not done, we will call for a special sitting of the House. When we call for a special sitting, secondly, we will then draft appropriate motions against the CS Treasury and against the CDF board or any such other entity as we may determine at the time. We are telling government, nawaambia leo, kwamba sisi hatutaki Kiswahili, hatutaki Kiingereza ya CS. Kwanza walifanya speaker wetu wa bunge akatudanganya kama katika bunge. Akasema tarehe 22 mwezi wa 12. CS walimpatia statement. Tarehe 20 mwezi wa 12 tuliambiwa na speaker wa bunge. Kiko ni omenda mag NGCDF. Neosinge kod bad migawo mar omenda kokale twak mane ogol kod speaker Moses Wetangula. Kata kamano, singo makamano ne olwari e Luanda. We are here as servants of the people. And when our people are suffering, we must speak. And because of that, we want to tell Treasury that we are not joking. And we are going to take them head on. Speaker akiongea katika kiti chake cha bunge ni sheria. Haliongea kama sheria, ametoa sheria lenye halikufanyika. Jod bura go kone gi sani jonyuol kod jopuonjre opong'o miere gi kanyakla kod apisi mag ka gidwaro sir mag CDF. Jod bura ma Kibra Mwalimu Orero wacho ni kwan mag jogo mosekwayo mar CDF osechopo miyo chiko kuom thuolo mar ndalo achiel. Release those funds so that we don't have children standing with billboards like prisoners, like people who have been charged by DCI, standing with those billboards. I am 14 years old, I do not have money, and there is money here. Sirikal chalo kagima kuome omokerot kaise kuom mako mawethweth sekta mar somo. Emomiyo mano en ranyisi maken ni sirikal mar Kenya Kwanza onge gadiera, to mar ariyo bende ok gin kod geno kata kod paro malong'o weche mag somo, nikech somo mag nyithindo ok nyal timore ka nyithindo ni dala. Nyithindo nyaka bed e skul ka dangi somo, to nyithindo ok nyal bed e skul ka ok gichulo school fees. Kuom thuolo mar jumbe ariyo, ywaruok mapek osebedo ka limbo e kind piny owacho mamalo to kod bad migawo mar doho. Ywaruok machal ka gima koro kere mochopo nyake od bura. Penjo maduong' en ni to piny owacho kanyakla kod mano mar doho monywando koda ka od bura biro tiyo nade e kinde ma jood bura pod osundo bad migawo mar omenda pacho ka mondo chwalnegi omenda mabiro miyo rowere ochopo e sikul. Walter Nyambaga, Ramogi TV, lere mar od bura, Nairobi. Kawake otenge mago mag siasa nyakura mgajwang wang'eyo mago motendre kod weche mag somo kama duol matao penj e pacho ka nek okwedo ripode mayango ni nitiere kaka doko mar penjo osebedo kalokore kendo opogore gi mago ma jopuonjre nyo osebedo kayudo odiochieng' manyoro. E twak mar gi apisas mag nek giwacho ni mana digni manyo bedo e mbui mar nek nikech thoth mar ji, kata kamano duoko to ok nyolokore. Kata kamano jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi koni
okawo okang' mager ne migawo mar somo kod duol matayo piny madongo e pachoka kuom ng'ikruok ma oko ne oneno e kinde kata onene kinde mane jopuonjre ne oro kwayo mar yudo duoko maggi kowuok e mbui mar piny owacho. I am of course receiving very, very disturbing information from Kenyans across the country that there is massive discrepancies in the results that students continue to download from the portal, the KNEC portal. That a student can get one set of results in the morning, and the same student gets a different set of results in the afternoon, and similarly a different set of results in the night. Same student, same name, same index number, same school. I am here to confirm the veracity of these claims. But if it is true, what I'm hearing, then something is terribly wrong with the management of our examinations in this country. So we want very, very, very quick clarification from the government on these anomalies that are being alleged by parents and students across the country. Moko kuom jokanyo e sekta mag somo koro konyo okang' mar migawo mar somo yango ni dhi rwake klas 9 Nyalodia. Jopuonjre ma yande orem timo penj mar klas 8 KCPE ma higa mokalo en gima nyalo rocho ngima mag jopuonjrego. Jafwambo mar Joitho Mondi notwak kod jagoro maduong' mar KUPPE Takelo Misori makwayo migawo mar somo mondo mi oyie omi jopuonjrego penj eka tergi e skunde sekondar. E kinde mag golo duoko mag KCSE odiochieng' manyoro e kaunti ma Uasin Gishu, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu oketo lere wi jopuonjre 9,000 ma nyicha ok otimo penj mar klas 8. Mashogu ne oyango ni nyaka sani giseyango mana jopuonjre 2,000 mane owinjo tim penj dweni. Kata kamano, migawo no yienegi mondo gidonji e skunde sekondar maonge duoko mag penj kendo ibiro migi penj ka gichopie Form 3. It's been decided that the 2,000 candidates join Form 1 starting January 8th, January 15th, that is next week, and be allowed to sit qualifying examinations later. They will, however, be advised to ensure they sit the individual qualifying examinations by the time they join Form 3 to enable them to register to sit the KCSE examination at Form 4. Paro mar migawo mar somo onyayo twak e kind jokanyo mag somo ma opogore opogore. E twak marwa kod jagoro maduong' mar KUPPE Takelo Misori, penjo wuok ni penj ma itimo kod jopuonjregi ka ochopo e Form 3 en mane to itime nang'o. Kang'e ni penj ma gidhi timo ka gisetimo 2 years mag secondary education ten penj mane. Nikech tinde waonge gi Kenya Junior Secondary Examination betime Kenya ka wan mana gi KCSE. To kendo ka gisechopo e Form 3 kota ka gidhi e Form 3 koka gitimo gidongo gi gachiel to gitimo KCSE. Koro mato koro penj mane. Mashogu nyolero ni jopuonjregi ibiro keti e skunde mag kaunti ka dok piny. Gino ma bende Misori okwedo kokoni kamoro nitie jopuonjre man kod nyalo mar donjo e skunde mag national kendo keto gi e skunde mag kaunti biro jwang'o geno margi. We know where they are and they will be able to be given admission most likely in county or sub-county schools. They will be able to proceed with their studies because we have a policy of 100%. Bende koro kata kaka gibedo placed sani. Ere kaka inyalo ka nyathi moro to aptitude mare ne onego bed odhi alliance. Ang'o mi chune ni mondo odhi e sub-county school? Ngeche ni ere kaka giyudogi. Kaka giyudogi adier mang'eni kuonde ma gintie to gi mobilize parents gi mondo parents gi otergi omi thuolo mondo gidhi gitim supplementary examination mondo gi join kaka jok moko. Kata mana oboke mar klas 8 makinde mathoth irango ka yudo tich e pacho kata oko bende penjo wuokie kaka jopuonjregi biro yudo. Wang'eyo kaka certificate ma KCPE en certificate ma kamoro amora midhie mar tich nyaka penji gino to timo CPE kanye. Idwaro living certificate nyaka mar school manisome.
Koro ji 2,000 gi gin to ka gidhi somo nikech ni wachala chala gima koro wachalo gima wamop gi out nikech maendi chieng' e piny mogik mar KCPE to ne minister nyalo bedo bold mondo otim atima gimiluongo ni supplementary subject ne ji nyalo understand to bende ok nyithindo 2,000 kende thuolo ma kamano kono chiw to ne nyalo miyo nyithindo 9,000 ka bi manyo mayudi mabi tim piny. Itwak marwa yor simu kod moko kuom apisa mag migawo mag somo gisingo keto e ler ne jo Kenya ewi kaka jopuonjre gi dhiriwore kod skunde sekondar. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika en 23 nyakoro mga jong bang sa dek mar otieno chendo en Oimore wadhi mbele gi miwech manyien kata kamano waroko pachi mondo mi wagoye kodi mbaka winje ni inti para kotenre kod weche gi mwai kuni dia mwaka mana kaka no kwaino kendo kaka pod medo kwaini ber kodwa aneno ka ote medo donjo karka Pastor George mar Jesus Fellowship Church wacho ni omor ahinya kendo mor kaka kawuono waluoro piny mana gi rombo ka wamanyo weche manyien kendo wakelo ge yo makare wacho ni puoch gi pak kuom siko miwa weche manyien e yo makare kendo mamiyo wabedo gi ng'eyo. Mheshimiwa Peter Masara mar Suna West bende wacho ni omor ahinya kod duoko mowuok e kar chung' od bura mare kama sikunde nyiri mane ochako sikunde nyiri mawiga Nyangubo Ragana kod Ogada gin mago moko kuom motimo maber kachiel kod sikunde mabende nitiere kar chung' od bura no wacho ni puoch gi pak kendo omedo singo mar chiwruok mare eno ne osiro weche mag somo kendo medo miyo sikunde bedo gi mijing'o motegno. Kaso sama mano Mheshimiwa Peter Masara wacho kamano to bende inyisaka kod ogutu ni nitie ng'ikruok no bede achiel kuom sikunde manyatike miluongo ni Orlando Mixed Secondary School kinde ma jopuonjre no wuok oko ka gikwedo duoko ma ok nomoro gi ahinya ma nyo giyudo e penj mar klas 12 kendo ne ochuno gi wuoth achiel kachiel ndeme nyaka PC mar jatelo mochung'ne weche mag somo e sub county ma Nyatike South sub county ka gidwaro ni mondo tim lokruok ne moko kuom kata ne telo mar skuno mano weche mimiaka koda Niko Gutu ma bende wacho ni en bendo neno Ramogi TV otieno masane. Noka Barak Ndama Wuod Wathonger Kadem to wacho ni neno live kendo wuoro kama piny koro chomo wacho ni okomori kaka jatenda piny Kenya William Ruto osebedo ka wuoyo kendo buono doho wacho ni ok en gino moluwore gi chike ma pacho kae Makaluga japeng achiel Mabom Center wacho kanyo ni nitiere kodwa kendo nyaka giko sekete mana ka Freddy Okoth wacho kanyo ni nitiere kodwa ka entie Kulumoyo Tingare kata Rolex Odhiambo nyisa kacha ni asochekin from Mombasa 001 David Mbogu kanti Nairobi wacho ni osebedo kodwa chendo Freddy Odhiambo to wacho kacha ni Jao Demasi manti Nairobi bende okao muso dia makauona Imaki Otojwang wacho kacha ni Ndhiwa sub county weche gichope yo makare kanyo gimen gi Margarita Okeno kod Denish Okeno giduto gintiere kodwa kutis nyakwanya wade to pod chopo gi pakne Moi Sindo Girls man wacho ni notio maber mokalo gi Tonga Boys high school mwacho ni bende norienye piny mokalo bende inyisakani Kochogo High bende norienye gwenge manyando kendo orieny kagi ting'o bendera mar gwenge manyando malo mano kaluwore kod mano jafwambo marwa Solomon Atito Kapaya wacho ni en bende omor ahinya gi Kochogo High Nyasoko Abwao skunde duto mano timo maber gwenge mag Suna West Senterin Raha kaachiel kod Masara sikunde duto te mano timo maber puoch gi pak kendo ano ka Jackie Nyarmodi bende wacho ni wacho ni ang'o matimo jatend piny gido en larruok mane Ruto onego ng'eni telo biro mana rumo kendo obiro bedo kanyo to bang'e obiro wene ng'at machielo tenda goko to ok ber wacho ni we were warned kaso wacho ni wakawo mos mar mama ne Mary Otieno kod brother ni luongo ni Mila Mapau gi Regan Ronald gi Zainabu Wambani gin jok ma kinde ka kinde gintiere Ramogi TV. Paula Okeyo mano brother Paul Okeyo wacho kanyo ni nitiere kodwa e chendo ni kaene gwenge ma oyomo manywanda kae to wacho ni Nyasaye mondo parnwa piny Kenya ol gi masiche masik timore kinde ka kinde en wach bende buogo chuny ahinya Alwala Junior kantie Dirubi Orphanage Nyakach pacho wacho ni gi mama gi Kezi Alwala Ramogi chopo ne geyo makare Simon Ongue wacho ni mano kore bottom up majatelo timono bottom up mano singo Odhiambo Tambonya nyisa ni sirikal dwani jo Kenya othoadi koka ging'i weche mag masiche mag apaya giwacho ni onjolos ndara mawuok Nairobi kadhi Eldoret paro ni
oken wach ndara ahinya jobati kata kamana pane waboyo doler mathoth. Nyagari Regan kantie mbita wacho kanyo ni Nyachebe Nyamanga Village weche gichopo negi eyo makare kato Philip Bake wacho ni Kanyaudo weche gi bende chopo negi eyo makare odhiambo makawuono. Neno ote kanyo mabende hoya Irbrano Tieno kantie Muhoroni kato Shadrack odhiambo kantie Bomet Ayany Ben Bella bende ntie Nyandembra kwa Buai kato Beryl Wasega mar Luanda Johnny weche gichopo ne Thika eyo makare. Otis Nyakwanya Wade wacho kanyo ni congratulations to Moi Girls Sinda pani mano asesomo kaeto Jashono Olith Jaganga to wacho ni Mumias weche gichopo eyo makare gimora nyagi chendo mar Oimore kabende duto gikwayo mana mondo mi jomed ben matang' ya piny mondo duok piny kwan mag masiche matimore piny. Ochiengo mwa bedo gi penjo wacho ni penjo dine bet ni sirikal machon ne golo pesa dier kamiyo do kagimiyo do asoya bende BBI dolwar adier mano penjo mare kata wan onge gi duoko no. Collins Osurito nyisa ni entiere log tich mar adwen Kenya Lake Conference Headquarters Magendia giduto ikete mana kae Ramogi tiva eno ka wach mar jatend piny medo muoro e jopiny kae George Bati giwacho ni jatend piny ok dhi gi weche negeyo makare kendo ok mor thoth oganda kaeto Boniface Otieno Nyawa wato wacho ni Kenya kae dhano koro tho ahinya chakre nyaka ni higa chakre masiche mag apaya medo mana medro George Bati oyo matin wakane iwe nyako Ramogi kanyo ka uduogo to pod wan gi weche mathoth weche manyien mag Oimore koting'o nyaka ng'e gwenge wa omiyo kik idhi mabor kete mana ka. Simu nilipigiwa kama niko kwa motorbike. Karibu nianguke kwa pikipiki. Mimi ni Michael Onyango kutoka Siaya County. Mimi naendesha piki. Hizi pesa zingine nitalipa nayo madeni zenye niko nazo. Zingine nitafanya nayo biashara. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baya tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari talent nino nyaka isweti ok ni en talent ni kori rie tiendi ni talent kuru biro no ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye iyudo kata mana nyuola kwirni kik idhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyi onge chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok mabende intiere godo omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Chini kendo nyakoro mogo dhi nyime gi weche manyien seche ma jopuonjre dhi nyime gi dok e sikunde. Telo mar bus park ma Homa Bay ogolo chik ne weg nyamburko mating'o jowuoth e apeyni mag kaunti no mondo kik med nengo wuoth ne jonyuol matero nyithindgi e sikunde. Giwacho ni nengo ngima obembo jonyuol ma ok ginyal hinyogi kendo e nengo mar wuoth. Hali Abich nigi ler mar wachni.
Jopuonjre dhi nyime gi dok e skunde bang' yepo ayanga mag skunde pachoka ne somo mar tam mokwongo. Chenro mag wuoth thoro bedo matek kendo ma e kinde ma weg nyamburko mating'o jowuoth thoro medo nengo, gino ma bende kelo pek ne jonyuol e seche ma gitero nyithindgi e skunde ma opogore. E bus park ma Homa Bay thoth jopuonjre ne omolo ka giidho nyamburko ma gidhi gi skunde mopogore ma gisome, ka moko bende ne kowo kod jonyuolgi mar neno ni wuodhgi madhi e skunde obedo makare. Kendo telo mar bus park wacho ni ne gisegolo chik ne weg nyamburko mating'o jowuoth mondo kik med nengo wuoth gi e kindene. Ok aneno hali marach, aneno ka wan hali masasa kaka watiyo pile, mak mana ni nyithindo owuok dog skul, but wakwayo jopiny kata jowa wasekondo ni gik moko ni noda kik gimed ne nyithindo fare kaluwore gi pek ma ji jopiny kale. Stage kaka stage mane wang'iyo geche wagi gi jo drepa mondo watiyo godo mondo kik gi misbehave gimed ne nyithindo fare kendo kik gi frustrate nyithindo. Moko kuom derepe mane walosogo wacho ni kata odoko ni nengo mar mafuta ni malo e pachoka to ginyal yie mar medo nengo jowuoth ne jonyuol ma sani tero nyithindgi e skunde ma opogore kaluwore gi pek mar ngima gi sani e pachoka. Jopiny ywak ne ngima ni malo, koro sani bende kikwa transport monego bed ni jowuoth golo to jowuoth ywak ni gionge gi pesa. Koro wan bende wang'iyo ang'iya kaka wakonyogi mondo mi nyithindo tun skul maber. Mara ni jowagi ok omedo nicha josako wuoyo mowacho ni kik wamed ne ji fare nikech ngima tek gi ji te gimbe gin jo hasla moa ka piny to koro Nyasaye oting'o gi malo koro ging'e kaka ngima ringo gi ji. Bende kinde ma jopuonjre dok e skunde ma gisome nitie mwandu mag somo ma idwaro gigo, mwandu ma bende jonyuol ywak ni nengo gi oidho malo ka kwayo margi ne piny owacho mondo yie odwoke piny nengo mar ngima ma sani koro oidho e pachoka. Atero nyathi skul kawuono, nyathina dhi Mbita High to gharama ni malo sana, mok wanyal afford. Gige skul mwanyiewo ni malo, kwadok e transport ni malo, fee ko juu, pesa olal, pesa onge. Sirkal ong'i kaka duokono uchumi chien, gharama mar ngima mondo odog piny mondo mwanyalo afford. Asenyiewo books, adong' gi shopping, fee be pok adhi achulo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono nyakoro mgajwang' walimo gwenge mag Got Alila mariango historia mare kendo kaka nying makamano ni obiro. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ematero nyaka Got Alila mayudore e kaunti ma Kisumu. Ramogi Ajwang' machiegni telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa tich ariyo manyien nono mar gweng' machielo nyalo bedo gweng'i kuma iyae kata kamoro ma isewinjo ma bende kalapaplawa mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu e sub kaunti ma Muhoroni ma Opiyo e ward ma iluongo ni Muhoroni Koru kamoro ni Got Alila. Ang'eyo ni isewuotho e dala mar Muhoroni kaendi kendo iseneno kama ondik ni Got Alila maparo biro ni ntang'o miyo ochak gweng'ni ni Got Alila ma emomiyo wan ka mar kelo ni nonro mar Got Alila machiegni. Ramogi Ajwang' bende jodak mawuok e alwora ni mag Got Alila ong'eyo gimomiyo ne omi kae nying mar Got Alila. Got Alila ni nochake ni Got Alila nikech wuon gi niluongo na Alila. To Alila ni ong'ere nikech the late Dr. Robert Ouko kano nege to mae got manowite koro kanye kamano kwanye. Obedo named e nying jaduong' Alila Miguda ma e wuon plot number 1 Koru. Koro Got Alila is included in that plot 1. Mano emanomiyo uluongo godni ni Got Alila. Kane ji obiro ka, koro kuodegi ning'egi gi nying joma ne nitie. Koro gode cha niluongo ni Got Owaga, koro mare ni iluongo ni Got Alila. Nikech Alila ema ne wuon godno. Bang' winjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak mawuok Got Alila kae, we koro wawinjane ni adier e wi nonro mar nying mar Got Alila ni kanye kowuok kuom jogo mane nitie ka ochakore. Gweng' ma ka ne en Samba Tuoro mar msungu moro ja Greek niluonge ni Margaret. Margaret no en wuon dala kama ka Dr. Robert Ouko nitiere no. Mano ogero dala ne kanyo.
ma ka Dr. Robert Huko koro dugo gedo bedo kanyo to timo mana modification e dala kanyo. Mane ka Magrit ene mane wuon ne nyaka gi masindi tuoro mwalo to Huko kamiluongo ni Nyando. Kuonde gi noyugno kabisa, ne gin very bush. Ma ka joma nosomo story chon ni winjo ni ng'ato nochome udagulu nogweyo pier nyapara e samba tuoro Muhoroni. Ne en kae kae mane nyapara chome nogweyo pier nyapara, ne ok odwa ni nyapara mondo kontrole, iye nowang'. Kanwa donjo ka 1968 ka ne bushi, koro development man yang nomiyo tim clearing masamba tuorogo olal morumo. Koa ka Magrit kochiko got kacha kanyo mano no wang'ene man god Magrit ja Greek. Koro kama serikal no otimo settlement ne ji joma ne dwaro lo, to omiji plode mat godo no. Koro got miluongo ni got Alela ni no fall ni obede plot mar Yusto Miguda Alela, owad Gundiek Chilo, Undiek mane senator mokwongo manyakachi. Mano ne plot Alela, plot number 1 Koro got Alela ni nyinge wuon ne ok ong'ere ni got Alela. Wan wang'e ni samba Alela nikech plot Alela ema ne ene iye holy nene samba Alela Miguda. Koro kochopo 1990 to Robert Huko minister to ne omeny kabisa, to nokoyudi bang'e to yudi ka Huko ringre ne nie pier godno piny e dho aora Nyando. Pier godno ka bodi ne nie pier godno, bodi ne wang' chal gima ne wang'o ga acid. Koro koyude kayo koro ipenjo ni gode kamoyude ni dwa chiw nying kamoyude. I think ni ng'ama ne ndiko, jafwambo mane ndiko, mane ochako ndiko about the place, the name of the place, nonego wach ni oyude god Alela with OD. Tapa ne na Kisi, koro ka ndiko god to ndiko ni got. Koro ndiko ni got Alela, oyude got Alela. Koro mane kaka nyinge nochako bedo mang'eny, ma koro en koro kaka iluonge ni got Alela. Nyakoro Ramogi Ajuang, bang' wino nonro mar got Alela ma otenore kod nying jal moro mane ochopo e alworani kendo makolo moloso dak ka. Koro we wawinj anena ni Alela ni ne en ng'ama chalo nade e kindene mane pod ongima kane pok Nyasaye ome e higa 1993 kowuok kuom anyuonde ma en owadgi. Justice Miguda Alela ma en owadwa ma en moluwo bang'a. Ka Alela kane ng'ama riek ahinya, kane otimo penj mar klas 8 sani, nodhi Maseno Secondary School. Kane otieko nodhi Makerere University e piny Waganda kocha. Kotieko kuno otiyo matin, bang'e odhi England otimo master degree mare London University. Kane oduogo otiyo matin, gin the first people manochako East Africa Community Arusha, and then one of them notimo finance Alela. Bang' obed kuno magitie nyaka kane community kethore, noduogo motiyo matin e Kenya government bane retire. Koro katundo ka ji noseyudo independent, koro 1964 koro kuonde gi wasunge nodake, koro wasungo da idwa miyo settle joratenge kuonde gi. Obgodo mokonwiswa ni ing'ew lo. Noyudo puodho ne mane Koru plot number 1. Ang'e katundo 1990, yes. Mungu nige. Ne en ka, koro en odak ka ini, odar nyakach kuma ni wantie. Temo bet kai to we tich, koro no we tich, oduogo dala.
obet kopuro nopuro niang' mwalo kaeni to gi oduma bathe kaeni. Ka histori manowacho nwa ni chieng' moro achiel owinjo ka mtokni moko kadho e yo ma waluone kochiko koni to nokong'e gin joma nade. Koro wach nopimwa ka koro iyudo no oyud ka okwany mwalo kaeni gi jakwath mane kwane ng'at maniluongo ni Shikuku ne nabalo ya wuoy kiyan. Kare ne owachi kare jogo mane chalo manonego uko ema ne okadho ka. Koro nodhi ouko e tie godeni. Koro ka nodak kaeni ji godini ne ji biro mote, jomoko miyo maka to niluongo ni god Alila. In fact, by faith, 11 AIC ne nolokro bet Catholic. Kech kane en Makerere notuo kabisa. To bishop moro ma Catholic nobiro molewne mokwo. Koyudo ngima kato bet a Catholic. Kae chande to Alila gedo modhi ogedo kocha. Mano ok ogedo kongima, ogedo kosetho, oged kanyo kosetho. To e kinde mane okwany Dr. Robert Ouko ma bende umanolandore ni noyude tie got Alila. Alila wuon ma bende godno ne landore gi nyinge noyudo ka ne en kanye. To ere kaka wach makamano ne okawo kata nojuke. Nosewe tich nena ka. Noka wach no nomiyo kono se kwanyo kuno bet maluor makoro doko dak dala for about 1 year. Kuka bange no duogo to okordo limo ka to da most of the dala olimo teacher most of the dala. Ramogi, got Alila landore kod wach mane? Got Alila ka gimong'ere mitimo en mana pur mar niang' to gi pur mar bando. Mane gimong'ere got Alila ka. Kasto gi project manyo biro kamar korusa en dam mabe ok dhi mbele. Nyo chake to chako chung. Fumb godni landore nikech kani ema noyudie ringre Honorable Daktari Robert Ouko kanotho. To Robert Ouko nobedo an issue ma ji otemo manyo kabisa. Ouko ni ang'o madine nego Ouko. Koro ne en ng'ama be ji ong'eyo internationally. Koro emiyudo noyude mana tie godno. In fact, Ouko gi Kalila nitie kata Ouko ni kachi is about a kilometer away. Ni okwany Ouko god Alila ko onegi to wite god Alila. Mane kama koro godi ochako bedo famous. Godi ne got Alila nikech Alila ni wuon puonj maka. Wakaka wachake cha odhi nyaka ora River Nyanto. En kama duong' kabisa 140 acres. To gin dongruoge mage ma jodak e alwora mar got Alila nyalo kwano. Dongruok mosebede maduong' manyalo betie nyo en koruso in dam manyo chak ki kendo jodak maka ne nigi geno nodhi kelo dongruok mathoth. To gi samo wuoyeni to ochalo gi mochung'. Ka waweyo mano nitie jopur mathuru niang' gisedongore matin. Ma nowaparo ni nyalo tim gima chal kamano mondo ger kata monument moro kanyo ma ji nyalo biro mondo nego gima notim kama gimoro malich kamano notimre. To it has never happened. Instead, sani dam migero mar koruso en ni spillway mare manyigero wall mare kunye kor got no kadhi pincha ing'eno dhi odonjo e site mar no oyude Ouko no. Koro to be dam no bende Ouko mano draw the plan mar the dam. Anto chunya wuon kana ne paro to nonego bedie kata a small museum ma ji nyalo ga biro kanyo to neno god Alila. Sirikal nyalo medo kete gik moko magere ma wanyalo nene 1 2 3. Pur mar niang' ne gima nyalo dongo muoroni. Akwayo sirikandwa mondo miyo teme dwokonwa pek mar ngima piny kaka wan jopur. Fertilizer gene gima nchi wacho ni odhi miyo e nengo moyweyo gin gik miwacho wacha to gionge. To pur to dhige pur en fertilizer nikech niang' sami se pure to dwaro fertilizer mondo miyo kotimre maber. To ng'eni nokoyude got, oyude tie got. Ma plodno bene jadalagi niluongo ni Solomon Udade sige tudi boro skul iluongo ni Kade donge. Bas Udade ne nitie ni Solomon Onono ne nigi puodho kanyo. Plot number 2 ne mar Solomon Onono ade. Koro just wang'ayo ng'ado matin kama endi
e pier got kanyo matin kama to wanga yorno bath wanga yorno got nitie mar plot Alela nika to bath wanga yorno gi piny kanyo e tie bungu kanyo e mano yude koro ok ne nyalo wacho yude plot nono got Alela koro mane nyalo keje e gine physical feature mane nyalo ng'ere since ni koro dam ema gikelo dam no bende is a tourism site to deber to de giketo gimo machalo a monument moro kanyo makata kado beda historical site ka go bedo dam jibiro neno to ging'ene dam no en kamono kwanyo huko kura paro ni kete kanyo de neber to bende kata mana nying dam dino lose de Robert Huko dam nikech ene manogoro that thing that was his brainchild. En ng'ama riek, en researcher maduong' kabisa, kendo ne en ng'ama kata kokelne books modhuro kanidhi ode kanyo to nyalo nyisi ni mago buge manokelne modwa timo research kendo duoko buge chiegni manyalo romo chiegni katon to nonyalo somogi moduokgi within 1 month to sesomo moseduoko research mane dwarono. Koro kanobiro ka to ng'enyne ne en ga oko ok en ga Kenya ka. Koro kobiro to nodak adaka e dalane kanyo, odhi Moroni, onyalo dhi ng'iewo chiembe matin to ng'enyne ne en e dalane. Nok en ng'ama ohero wuotho, be nok en ng'ama madh kong'o, ne en ng'ama nodicha e dalane kanyo, nohero pidho yiende, flowers. Mana kamano Ramogi gi kanyo wachopo e giko mar chenro e tielo machielo mar ng'egwengo odiochieng' ma kawuono kaka isewinjo nondo mar got Alila mabende umbe ne olandore kaka kama nokwanye Dr. Robert Ouko. Gie thuolo ni endi bende winjo ka bende jodak kwayo ni ka inyalo loki god ni endi obed achiel kuom kuonde nyadhi manyalo yayo jolimbe to nyalo kelo negi yuto kod dongruok manyalo miyo alwora ni tingre malo. Kao kamano riti masani warom juma manyien kuma boduoe kod nondo mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo. Ramogi koro ng'iyo matut kotendo gi wach mar got Alila wadhi nyime. Tend kaunti ma Mombasa e bwo migawo ma ochung' ne rito alwora okumo kambi maloso simiti mar Bamburi Cement kuom sombo kit makaa midendo ni coal kowuok e dho wath ma Mombasa nyaka e kambino. Maen bang' yango ni buru mar makano mitiyo godo e loso simiti osebedo ka kere nyaka kuonde dak mantiere alworano ma Bamburi kod Bombolulu kendo kelo luoro mar gamo tuoche e kind jodak makono. Jatend migawo mar alwora Mombasa Francis Thoya mane otimo limbe e kambino koni gi yango ni onge chenro moyiedhi moseketi mar gayo buruno miyo gichungo chenrono nyaka ket okenge mag rito alwora. Hivi sasa hivi mazingira wananchi wanaishi yameathirika pakubwa na hili vumbi linalotoka. Kwa hivyo sisi kama serikali tuna wajibu wa kuwalinda wananchi kutoka kwa hatari yoyote ya kimazingira. Hii ikiwa mojawapo. Wameniambia kwamba walikuwa wameleta tani 50,000 tons. Coal haitoletwa tena hapa, nimefunga mpaka siku nitakapoonyeshwa mpangilio wa kueleweka wa kuleta hiyo coal. Manake bila coal hawezi kutengeza simiti. So ni lazima watakwenda mbio kutafuta jibu. Na jibu ni wanionyeshe ni jinsi gani wataweka coal hii bila kuathiri mazingira. So nisipotatua hili tatizo leo litarudi tena. Ndio manake tunachukua hatua za mapema. I know watu wanajaribu kudiscourage coal. Na ningewaomba Bamburi waanze kuangalia option. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV.
yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaur gi wund ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo losgo kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa tich adek saa 3 otieno kik bai. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni nyakora mogona weche mag tuke kwano omenda michiwo e Shabiki Super Jackpot omedore nyaka $5.3 million. Nyaka sani onge ng'ama oselieko kare tuke 15 kuom 15. Odiochieng' ma kawuono joloch 5 mag bonus omiyo omenda maromo $695 bang' lieko kare duoko mag tuke 12 kuom 15. Ji 5 gin Geoffrey Nyamo mawuok Kirinyaga, Duke Gitai mawuok County ma Kiambu, Bivlin Nyandiko mawuok Nairobi, Duncan Wambua mawuok County ma Makueni kod David Mutuku mawuok Isinya County ma Kajiado. Ng'ato noyudo maloyo $100,000 e mich makamano. Yeah. Okay. Sasa hii vile ulipigiwa hii simu uliambia nani kuhusu hii news ya kushinda do January? Nilipigia my wife because kuna school fees tunataka kusort. Okay. So yeye amini sana. So ngamwambia kwamba this things is true. Ngamwambia at times you risk lakini unacheza ukiwa responsible. So I called nimpigia simu akafurahia. All right people, bado nazidi kupeana. Mshindi wangu wa pili ndio huyu hapa. Anaitwa Bev aka Beverlyn Nyandiko. Mambo poa sana. Uko fiti eh? Niko fresh. Wewe ufeel kama mtu ameanza January na pesa? Uko sawa. January hii mimi ndio nimechomoka. Yes. Okay. Beverly mtani ni wapi? Mtani ni Lang'ata. Oh. Yes. So are you satisfied with that? Ama utaendelea to try to get the 15 out of 50? Yeah, I'm coming back soon for the 5M. Yes. Sasa imefika 5.3M. Yes, I'm coming for it. Yes. Ayo ukipata nitakuletea pali huko. Sio utakuja. I will come to your place. Yes. Nitashukuru. Kambi ma Safaricom ochaka yanga nyasi Maria otuke mag final mag Chapadimba kadhoad nam chumbi. Kambi no maro nguyamo bago nyasi mag duoko lwedo ne oganda. Bang' nyasi makamagi final mag Chapadimba kadhoad nam chumbi biro timore giko dirani. Gie sani kambi no chung e tayo weche mag thieth manono puonjo jopiny kaka ginyalo tiyo kod omenda twak gi jotugo gi kocha mag timbe e kind chenro mamoko. Ikapigwa mashairi amenya katika kaunti ya Meru na sasa tunamwalika rasmi kabisa ndani ya eneo hili la Pwani ambapo lazima tuhakikishe vijana wetu tunawapatia shughuli. Maanake hawa vijana ni watu wenye pent up emotions. So wakiwa hawatashughulishwa hizi fikira nyingi zitawafanya wafanye vices of the community na sisi hatutaki. Nyinyi vijana mujipe shughuli na shughuli ni hii. So today I'm quite excited to be launching this Chapadimba tournament. These are the 5th series in this year's Shed is in Coast
So really excited and looking forward to some of the activities that we are going to undertake, and then the actual tournament that takes place on Saturday and Sunday this week. Coach mar team mar volleyball mar jomamine pacho ka Malkia Strikers Jafet Munala wacho ni gigeno ni nyi Kenya go biro timo maber e tuke mag zone 5 madhi timore Accra piny mar Ghana. Munala notel ne team no yorako ya lapa manyayo lero nigi kore makare kata kubedo ni pinje magidhira dogodo ok gin pinje mayot. Mana timbe ariyo mawuok e zone ka zone ema biro dhi laro simbo mar pinje Afrika e boma ma Cairo e piny Misri. So far we have three or four new faces in the team. We have Masi Minza from DCI, you have Sarah Baraza from DCI, we have Ito from Kenya Prisons, and we have Lindsay Cheruto from KCB. Those are the new faces that are in the national team at Strikers now, and we are hopeful that they are going to make it to the qualifiers. We want to have the men this year. They missed the last edition for the All African Games, so we are putting effort also for the men so that we can have two teams. We already qualified two teams for the beach volleyball for men and women, so we want to have 4 teams in this year's All African Games. Gikanye mwateke chenro maro Oimore nyakwar mwajua ngara kamano kapo kwa lore no wasingo goyo kodimba komyang no asomo kuom ote mantiere kajo ibati. Noka sikunde osea wakwayo Kenya Power mondo mi ochungunwa Paul manolwa dwe mar 11 last year mano oching jakosege mawacho kamano makamo wacho ni jatand piny romo kod do head on koro onego kick o complain nikech ka wang'iyo to ndalo mane do ne alubura mar yiero to do ne okrach mano kalure kod pach makamo akaso Shemo Thobe ne wacho ni greetings bati aluwo makare weche manyien kaka biro wacho ni chike oketi e piny mondo mi oga piny kendo nyis piny yo mujo bedni ji luwo kod kaka ji ujo bedni tayo chenro mage onge tiende awuoro ka jatand piny mar Kenya dhoge koro wer kendo dhoga bendo moko kalure kod weche mawuok kuom jatand migawo mar weche mag law mar kupita na watu wacho ni to koro kaka piny warieka machalo nade. Pastor George Maro Jesus Fellowship bende pod ni kodwa sa okemaro siri wacho ni amora inye gi weche manyien kasto Isaya Makoranja Jarue bende jana mausngege ka kod Pastor Komorwa giduto giketo weche manyien kendo gimor gi weche manyien kaka wakelo Benda Charles wacho ni Ramogi TV omiyo kawuono ng'eyo kama nying mar Gotalela no wuokie omiyo mora ahinya ka entiere Karen Makojwang David Omondi wacho ni nyaka nyabond Ramogi TV njore maler wang' duto twe piny manyaka jok mapok ne odhi e puodho tinde dhi e puodho. Haya, mamake Lydia 047 wacho kata ne min gi lungo ni Benta kantiera Pora Village Wambi County Okaumos gintiere kodwa chenro ne Rolex Odhiambo wacho ni migawo mar somo chal ka gima bago sirikal anyako tendre kod duoko mabendo sebedo karochni mar duoko mar piny mar KCSE entie Mombasa kanyo gi Lamek Soloch maena jatatije mar Locos Safaris gimora hinya gi chenro mar Oimore. Velma Dhiambo kantiere Waraka wacho ni Brenda Masi gintiere go kacha Grace Abi mano jawer mang'ula wacho ni Kaumos Jojbati. Dandira wacho kanyo ni ntiere school miluongo ni Magwar Model School mantie Seme wacho ni school ne noyudo Max maber kendo nyathi maber mogik en school mantiere idala kucho to wacho ni nitie nyathi moyudo mochung mathireng'eny mano e plane mongirore ok mongo esi kara no bende ka Steve Otieno wacho ni min gi Jane Nyawambisa kod Oduoro Yamo kod kwar gi miluongo ni Silas Onyando nyaka sani ni pok ginindo George Bati geno mar Ramogi TV gintiere gwenge ma Sembwero kamano kuom kit Ramogi TV. Yvonne wacho ni sirikal omedo nengo mauta omiyo sani koro mone ka dhi dala mondo mi oter nyithinde skul. Charles kantie Kisumu gi wuoda Teri Nyoremo wacho ni minode Flonya Wila kod Nyagiro duto keto an gi Ramogi TV. Victor Black Otoyo kantie Lamu Barracks mano ka jolweny giwacho ni gin bende giketo mar Ramogi TV. Haya, aneno ka Kenzi Uhuru gi Faith Lavi kantiere Big Knife Restaurant wacho ni welo chiemo to neno mar Ramogi TV.
Welo chiemo to wangi Ramogi TV dhogi ma chiemo nyako Ramogi nikech kanyo kar chiemo mar dhok kar wan wakelo chiemo mar wangi mar it. Winjo chenro Kipole Musna Engineer Lydia kaachiel kod Jonathan Kanyamkago te mano iluongo ni Wilberforce Otieno wacho ni weche mag jatend piny to antinde ajonygo. Noseol. David Uhuru kantie Nakuru Kaptembwa ni kacha Silpa Doyo wacho ni Suna Migori weche gichope kare wacho na mos ne ja county gi. County Kaumos. Ombok Long to wacho ni Nyahera Kombok Dala ntiere weche gi kendo gintiere kod weche. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni entie Alego Agulu. To wacho ni Joji Kaumos kawoni yudo mos modhuro. Wacho ni Ramogi TV lera dua. To tikadin. Jogo siepena. Haya, Okinyo Nyarangwe bende wacho ni Ringa Center oneno e makare. Opolo Isaac wacho nono chendo ka entiere sindo kak singri gin kanyo gi jaode Madam Acklin kod nyathine James Smith. To chenro mar ng'egwenge wa bende chieng' moro ne chope South Nyanza kone Migori kod Homa Bay counties openjo. Migori ne Jose dhiye nyalo paro Ochoto Dong bende nowachi nitie Homa Bay Migori ne ntiere namba bende nowachi koro ng'egwenge wa luoro gwenge dwa lendo piny machop kama gintie no. Awinjo kamili wacho ga ni gin ginyage kalapapla kabisa kendo kopuyo to pie gweng' ubro mana winjo ka umor. Correct. An kora kono kane kan gitire gi mang'eny Lydia aparo ni manigi chakruok bedo gi giko kendo poch gi pak ne nyikwa Ramogi duto temo kawo thuolo margi kendo keto wa kaka jogo mamiyo gi weche manyien wabedo osiepni kuom chigne sa achiel gi dire ka wakelo ni weche manyien nyako Ramogi odi kata kari mar tich kamoro amora minenowa kata koponi nenowa e mbui poch gi pak kuom yiero Ramogi TV kendo ketwa kaka televisen mokwongo e pachi ngimani kendo makelo ni weche manyien ong'ith kendo modimbore kinde ka kinde. Poch gi pak kumoro amora ma intie jaloko mar obedo Belinda Adhiambo Nyagemo Remo omiyo kamoro amora ma intie nyako Ramogi ene mano kelonwa wechego e yor loko mar jogo ma samoro ni kod pek mar winjo wach kendo timo tich mong'ith ahinya kuom sa achiel mangima gi dire. Elo jogo mosirowa koting'o jotendwa e odwa mar kawo weche manyien reporters magwa nyako Ramogi donge yiena mondo mi poch gi pak in bende. An kuwuok kuoma nyinga en George Bati poch gi pak ne nyithindo duto manotimo penj mar klas 12 kendo yudo duoko margi wakwayo ni hawe maber ka Nyasaye medo yawo ni yore mamoko ka ji dhi nyime. Oriti masane. Kamano nyakuno ka jang kombedo kodwa nyaka nwachake nyaka sekuru watieko chendo mar Oimore an bende hakoni otieno makare idindi maber ka Nyasaye mondo orito Faith Muzomo kantie Malindi neno kanyo ka intire kodwa nyaka sane ka mos ritu masane nyinga Lydia Okeyo.